Na winjo gimanyocho notimore tapenji unukia nade omera wante mwase chandoro omera tinde dongi neno mana kadonga ndiko book awinjo ni jomadiak ndiko book mara ni en mendiko godo nying jogowi at least advice joma nigi gope na mondo ang'e kuonde ma pesa na nitie. Ndalo mane wan gi pesa kane waloso pesa maber gimoro ne kere gicha yawa jo pesa kara ang'o matimore ngima jo pesa ndalo moko jachien moro kene mache en tuo moro kene en jachien moro udhi wuok ni kwa yudo pesa ni to wapango road trip wadhi baya omera nitie gimoro ok kata nyiri to kendo bayo malich owada nitie lewdi moko kae manyalo miyi puko pesa iwito pesa nyathiwa ndalo moko sidwaru moro ne nitie sidwaru ok en sidwaru kake pareno ni sidwaru moro ne nitie niluongo matindi luongo ni kata kunduno. To jobunge museneno sidwaru no gimosetimnegi they know omera sidwaru no ndalo mapod niluonge ni tong be joma ne kene luonge ni tong to be en gimidwako kama onge kata mana tong en mani kuru ng'ama rwake ne ng'ama delicate chalo tong. Kiyudo nyako morwako niluongo ni tong en sidwaru moro machalo katunja kama en sidwaru omera modugo dhi orido wuon go kene madho guarana kagima ni piem bose madho guarana ni boksi auchiel. Mi wacho ni mato kata ka winjo piem moro ma ji dhi piem madho Red Bull tandiko nyinge mondo dhi opiem o madho na Red Bull aito nitie sidwaru moro namba to eto en sidwaru moko no benwa wuoye ahinya ni sidwaru joma dongo sidwaru mana tengno werigo mano wegi osetimo neno sidwaru makwar. Mago to nyi college makoro ka puonjere manigi lesni sidwaru moro makwar magi mach gi nikiane gi brake anang'ogiri mago to sunga ojuku pesa nini usewinjo ni goli kambi igolo ojuku e constitution nikech ojuku kwalo ji iyudo ka ng'ato inyiewo kong'o mera mitiyo gi pesa kiwe ni ng'iyo kifua nyathi ma wendo wendo to ing'eni wendo omera king'iyo kifua nyathi ma wendo miyudo kochikore we wang' kijuku luar soksi mole kuyo berbere. mana at least mago mana mbekni moko man sidwaru mogik sidwaru be ok en sidwaru eten baika ema mi wadwan wakal gi ndiga kama ndiga koso pikipiki okodwan wawuo mang'eny ahinya mano stage ka ji ng'enye sidwaru mano ne kamiluongo ni baika mane giringe mbele ne mani lwar lwet jo wala lwar lwet iluongo nang'o university kikidhi mabor beda mosin kuru wiye mikudi dhi ketu wi jo kabiro ma jo manade ma ng'ato ok nyago mbaka